aler kanyo yien opogre dongo gi koro yien muneno e bunge ma magwa gi waluongo natural forests yien go dongo ga mos ka wapimo to gidongo nyaka kada higni 60-80 koro gin to gidhi mos kabisa to kendo gikonyre kamuneno gieno kitong' achiel to bro ketho moko bende omiyo wakwero gan kik ung'ad yien kik ung'ad bunge nikech bunguno en integrated to en slow growing mane momiyo Canada colonial government no develop policy mar compensatory plantation wakelo yien madhi piyo piyo mondo konywa conserve the natural forests matindo yien madhi piyo piyo gi ma exotic trees gi gin wapidho gi for a period mar 10 years king'iyo eucalyptus gi 25 years king'iyo pines and cypresses to ka idhie indigenous species kaka cedar to ibro dwaro 40 years mano koreka en yath ma otegno minyalo tiyogo koro ka ng'ato wacho ni mondo itong' yath to penjri to yadhni atong'e osebedo machwa koso ng'enyne the natural forests iboyudo ka yath mitong'ono ok onego tong'i onego itong' manyocha obedo introduced ma opidh mondo tong' koro kama weche richo gae ne wamiyo ji mix mar species gi ahinya wuon farmers ohero madhi piyo piyo ahinya kaka eucalyptus nikech odwaro pesa piyo piyo to watwaga convince gi nokawie madongo piyo piyo to madhi mos kuonde ma onego bed nwa conserve for nyikwawa to apidh madhi mos to kama idwa tiyogo kiny to idhi guma piyo piyo gi koro kaka ipenjo no Kenya Forest Service bende kod plans gipidho to after 25 years ting'ade or ken eucalyptus after 10 years ing'ade itiyo kode to kendo nyaka bed replanted koro kanyo e kaka weche dhi to koro bobede yo machalore nikech adira kwa ng'eyo tong'o yien ten gino makawo odiochieng' achiel kende to setong'e to pidhe higni 25 kata higni 10 mar mondo miyo chung weche gere kaka wabobedo ka wakonye kedo kod